Education Loans Board kata duol mochung' ne miyo jombalariany hola. Nyasi mar alam kendo rapar mar ngire Micere Mugo ne obagi kawuono e kanisa mar All Saints Cathedral mar Nairobi kaendie. Anyuola, wede kod osiepe mag mosenindo ngire Micere Mugo ne omolo mar paro kaka kaluwore kod tich mane otimo e ngimane manokelo lokruok ahinya to e sekta mar somo kod kedo ne ratich oganda. Joma ne olose e nyasino ne oparo mosenindo Micere Mugo kendo pake kaluwore gi chiwruok mare e bero sekta mar somo, bedo jandik buge mang'ula kendo jakedo ne ratich oganda ka ok omung'o wach. Mugo bende ne omuko ohinga mane thiro joma mine e kinde mokalo kane obedo miyo mokwongo telo ne kar tiegruok weche mag tuke malombo oganda e mbalariany ma pacho kaendi. 7 weeks ago, I held my mother's head, rubbed her back as she coughed 3 times and took her last breath. I laid her head on the pillow, and so began my journey to memorialize my mother. Thank you for standing with me as we memorialize our mother and grandmother. Her nurturing spirit and indomitable will touched communities and institutions worldwide, resulting in numerous prestigious awards. She had a special relationship with each of us. Even in her early days, she demonstrated the philosophy of Utu and Ubuntu. Whenever she came home to visit, she showed us her love, and she showed it to every member of their family. We've just had my old teacher in high school, Mrs. Gachukia, who was also taught by Micere, how Mrs. Gachukia was impacted by Micere. Mrs. Micere impacted on each person that she interacted with. We gather here to honor Micere Mugo, a playwright, author, and the first female dean of arts at the University of Nairobi.